Nairobi alamno mabende otisi ni National Prayer Breakfast. Nyasino mabende timoga higa ka higa ne okelo kanyakla jotelo e sectors mopogre mar lamo ne piny Kenya kachiel gi kwayo weruok e kind ng'ato gi ng'ato kod riwo oganda jo Kenya kanyakla. Ruto kwayo ng'uono tok rowere mag Gen Z e pacho kae monjo chenro mag mbui mag pinjego mano mar Tanzania kod Uganda kendo seyo mokalo jotelo mag pinjego. From Tanzania, if we have wronged you in any way, forgive us. Our friends from Uganda, if there is anything that Kenyans have done that's not right, we want to apologize. If there is anything to our children, if there is any misstep, we apologize. To our neighbors, if there is any misstep that we have done, you know, we want to build the relationship that will make our country great. Bede jatend piny okawo thuolono mar goyo ne Nyasaye erokamano kuom mich mar koth e pacho kae kolero ni mano koro dhi konyo ahinya sekta mar pur. I must say, and I must thank God, that God has given us favorable weather. And we want to thank God for the rains in our nation. For the last 2.5 years, we've had favorable weather. Our agriculture is doing well. We have increase in our tea sector. We have a better paying coffee sector. We have reformed our sugar sector. It is doing well. And our tea and our milk dairy sector is equally improving. We thank God for the blessing of having food on our table, for having our agricultural sector moving in the right direction. Ruto olero ber ma Kenya oseyudo kowuok kuom omenda mawuok e pinje maoko ahinya to mago mabende yoro e pacho kae kowuok kuom jo Kenya modak kendo tiyo e pinje maoko mago mabende oseore higni 2 mosekalo. There are many people who have given up on the economy of Kenya. There are many, including very senior people globally, who told me to my face that what will happen when Kenya defaults on its foreign obligations. And I told them, I have great faith in my country. Kenya will not be among the nations that will default. I want to thank the people of this great nation, Kenyans, who wake up early, sleep late, work in our farms, work in our factories, work in offices. Many people who commit their talents, their energy, their expertise to get Kenya moving. Korka kore jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki to wacho ni dwaro nitie mar chiwo luor ne joma tindo e pacho kae gin ka bende joma tindo bende onego luor telo ma pacho kae. We need to treat our children who are now adults a little more respectfully, listen to them, and where we go wrong, there's no harm in acknowledging that we've not treated them maybe the way they expected us. However, equally, we respectfully request our children also to respect authority and also agree to be mentored and supported so that mutually, even as we respect them, hear them, apologize when we are wrong, they should equally respect older people, even if not for any other reason, simply because they are older. Komachielo bende eni nonro mar Tifa yango ni atamalo 75 ma jo Kenya wacho ni Kenya ochomo kamarach kalore gi pek mar ngima, telo marach, mibadhi kod nok mar tije pacho kae. Kata mala 14 to wacho ni Kenya dhi maber. Bende nonro no yango ni atamalo 18 ma jo Kenya wacho ni sirikal orem duoko piny pek mar ngima, atamalo 11 to wacho ni nitiere rem e weche mag telo, kata mala 14 bende wacho ni sirikal osetimo dongruok mopogre pacho kae. Nonro no bende oyango ni jo Kenya atamalo 54 mar jo Kenya kwedo sirikand manywanda kata broad based government. Mano mabende nochugi kod jatend piny William Ruto kanyakla kod jatend duond bura mar ODM Migosi Raila Odinga. Kata malo 22 to siro sirikanda manywanda. Nonro no bende oyango ni atamalo 28 mar jo Kenya dwaro ni ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga oriwre kod kweth ma keto sirikal
tesre mar laro kom mar jatend piny yiero mar higa mar 2027 kata malo 23 to dwaro ni mondo osir jatend piny migosi William Ruto e yiero maduong' mabiro. Jatenda migao mar thieth Aden Duale owacho ni obiro gola yanga listi mar ute thieth ma mibadhi omieno e okumba mar thieth mano mar NHIF. Duale olero ni onge od thieth kata jachiw thieth moro amora ma bende biro chiwo chenro mag thieth ne jopiny ka ok oluwo chike ma pacho kae. I am compiling a list I will share with the country of thousands of health facilities in our country that were involved in the former defunct NHIF. In terms, we have closed a number of them. We have downgraded a number of them. And we will share with the country in maybe this week or next week. Healthcare providers in our country, you either live by the law and you cannot open facilities with no healthcare workers with the wrong level. Bende owacho ni ntiere chenro no mar bero ute thieth mago mag level 6 e pacho kae. We'll read out quack doctors, quack facilities. We have an element called in the system track and trace that will trace even the drugs that are dispensed in our healthcare facilities across the country. Last month we paid close to 5.3 billion to SHA. SHA paid. And government paid close to 1.3 billion for primary health care. We have the numbers. Never again will Kenyans be treated by quacks. Never again will Kenyans go to a facility that does not look like a health. Sechegi ma piny Kenya oriwore kod piny mangima e dhialo odiochieng' neno malo e kind nyithindo manyiri kod wakeyini. Sirikal koro kwayo mondo ne ni nyithindo manyiri duto man kod dwaro mar taulo mag ria obedo kod nyalo mar yudogi kaka yo mar tieko chuth midhiero ma bende gikale kinde ma gineno malo. Jokanyo mopogore opogore ma bende ne lose skund sekondar ma Ojola mantiere kaunti ma Siaya e kinde chwalo taulo mag ria ne jopuonjre e skundno owacho ni onge mar taulo mag ria osekelo medruok e kwan mar iye ma oiw e kind nyithindo manyiri. I would like to encourage other girls to continue with the conversation of menstrual hygiene, to help them to achieve their goals. We've seen a tremendous change. We've seen lives change of these young women. We've seen their self-esteem being boosted. They're confident, they love who they are, and they're happy to whom they've become. Most of these girls do not even have the ability to purchase a single sanitary towel, so they will consider their menses as a shame. But we are grateful because the milestone that we have received in terms of sanitary towels today will go in handy to keep the girls in school, to boost their self-esteem. These will also help reduce teenage pregnancies because they'll not be engaged in dire activities that exposes them. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jokanye sekta mar niang' pod medo mana kwayo piny owacho mondo med chiwo sir ne sekta no mondo jopur mag niang' oyud ber kowuok kuom pur mar niang'. Jokanye sekta no kotelnegi kod jadolo Joel Nyauche mar kanisa mar Pefa owacho ni gipuoyo ahinya okang' ma piny owacho osegoyo mar siro sekta no mak mana ni nitiere dwaro mathoth mar bero sekta no mar niang'. Please, we want to ask you to do something that will change the lives of the common people that work very hard to make sure that the sugarcane is produced in our land. We have widows, we have people that only depend on the sugarcane as their cash crop income. So if you help us to make sure that we have this industry moving forward. Weche gino sirko jadolo Joel Amonde mar kanisa mar Side by Side mabendo wacho ni gidwaro bonuses ne jopur e kambi mar Sony. We want him to help us. We want the sugar sector to be looked into deeply with a lot of sober. We want farmers to get the bonus. This is one area that we are praying. Just like the tea farmers, they get bonus. Coffee farmers, they get bonus. We want proper organization so that we can have our leaders who can represent us, and then we can sit down with them and agree on the need. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo.
Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni ji mohe uprabich mabendo da kod ng'ol mabende wuok Uganda mar Jo-Islam odiochieng' ma kawuono noyudo wheelchairs kuwuok kuom riwruok mabende ong'ere kaka Qatar. Wheelchairs go koro biro konyogi e tiyo tijegi ma odiochieng' kodiochieng' e gwengego ma Kisumu. Abdul Omar mabende ne ochiwo masinde machalo kamago ne jogo mabende odak kod ng'ol e gweng'o ma Kisumu, wacho ni ging'eyo ni dwaro mar wheelchairs ni malo e kind jogo mabende odak kod ng'ol e kaunti no ma Kisumu. We are here today to donate some wheelchairs that have been brought from Qatar, courtesy of our donors who are Qatar Charity. This exercise is being conducted by the Kisumu Muslim Association together with the Qatar Charity. And the purpose is to be able to enable us to provide equipment as well as wheelchairs to the special needs persons in our town. Currently, we have received some 50 units of wheelchairs, which we today intend to give out to those who are in need. And we are anticipating to receive more items very soon that will be done, that will be distributed to different people with different needs. Rashid Hussein mabende njagoro maduong' kariwruok mar oganda Jo-Islam e gwenge ma Kisumu bende koro kwayo jochiw sir mamoko mar mondo wuog oko mar konyo e chopo dwaro ma jogo modak kod ng'ol. Mnavyoona sisi hapa tumekuja na tumejitolea kama kitengo cha Kisumu Muslim Association kushirikiana na Qatar Charity. Mnavyoelewa ni kuwa tumejaribu iwezekanavyo kuwakumbuka mandugu zetu na madada zetu kwenye eneo ambapo hawa ni wale unavyofahamu. Na hii haijaishia hapo. Tutazidi kuangalia na vile tutaweza kufanya kuwakumbuka umma wetu wa Kiislamu na wengine wote ambaye si Waislamu, kuwakumbuka kwa kuwasaidia kwa wakati unaofaa. Mimi sina mengi, sema asanteni sana. Karen Atieno mabende na chiel kuom jogo modak kod ng'ol ka dak Manyalenda wacho ni chiwo sir makamano koro biro konye tiyo tijene ma odiochieng' kodiochieng' e yorno makare. Adwoko erokamano ne Waislam ma omiya wheelchair odiochieng' ma kawuono. Nyo asebedo kaparora ni abiro wuotho nang'o, to alamo Nyasaye odiochieng' ma kawuono kachopo ka kendo amor kabisa. Gimotimorena ni ne ok ang'eyo ni nyalo timorena odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya maduong' gibi gichak gikony jomoko kendo machal koda kama. To nikech ne ok ang'eyo ni gima kama nyalo tima mondo mi abed kaka bedo ni, to adwoko erokamano. Koro anyalo yudo kaka nyalo bet, kaka nyalo wuotho, an mana ng'ama iting'a ting'a ma ok anyal kata bet piny gi kama iting'a iketa tipidha chiemo. Koro anyalo bedo wheelchair, kendo anyalo chiemogo, kendo anyalo puonjora godo wuoth. Mane mabende okelo e giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak sechegi to magi thund weche mabende ne waikoni. Jatend piny okwayo ng'uono kuom piny Uganda kod Tanzania kaponi nitiere makosa moro amora mabende piny Kenya osetimonegi. Nonro ma Tifa yango ni atamalo 75 ma jo Kenya wacho ni Kenya ochomo kama rach kaluwore kod pek mar ngima, telo marach, mibadhi kod nok mar tije e pacho kae. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni obiro golo ayanga listi mar ute thieth mabende mibadhi omieno e okumba mar thieth mar NHIF. Watudre koromo kanyo sa 8 kod sa 9 ni weche manyien yo machuok, to koromo kanyo sa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni tim mar KCB RFC mano mar rugby oyiero Dennis Mwanja bedo jakocha maduong' masani kokawo thuolo mar Oliver Mang'eni mosebedo ka ni e lemo mar apuonjo timno morak mar rumo tarik 30 mar dwe mar auchiel higani. Maeri en kaluwore gi lokruok motim e technical
bench. Technical bench noero owacho ni lokruok makamago chakore tarik 26 mar dweni kendo biro neno ka kocha Darwin Mukiza kod team manager Priscilla Molo Ng'ombe bende wuok e klabno bang' rumo mar orak magi. Lokruok makamago geto mayudo duoko maber motelo ne National 7 Circuit mabro timore e dwe mar 7. Kaluwore gi telo mar klabno ero mar KCB RFC, giwacho ni gibiro neno ni gidwaro kombe mar Enterprise Cup kaachiel go kombe mamoko mabende gisebedo ka gigeto. Timno ero biro yudo mijing'o kaluwore gi duogo ma jotugo Samuel Asati, Floyd Nabwire, Festus Shiasi kaachiel gi Vincent Onyala mabende biro gi lony mamalo kaka jogo mosegocho ne tim maduong' mar Kenya mar Shujaa. Komachielo bende ni jakom mar FC Leopards Dan Shikanda sani koro kwayo ni mondo romo bedie mapiyo kawuono mar ng'iyo wach mar yiero mabende wachne osebedo ka yware koni gi kocha. Yiero makamano nolok tarik mare odiechieng' manyoro gi jalo mochung' ne ndiko weche mag tuke Rose Wasike. Tutakuwa na mkutano leo na aspirants wote na ile group inasimamia election. Kulingana na constitution yetu, hii ofisi yangu ilikuwa transit office, kutransit into sports act. Na nadhania kuna watu hawaelewi. Kaluwore gi Wasike, joloch ndalo 12 goeko onego bed ni jogo manie apisi margi kawo thuolo mar tam 2 mar higni 4 gino mowacho ni biro rumo higa mabiro dwe mar 6. Kata kamano Shikanda wacho ni telo mantiere sani biro bedo kaka jok manie ofisi e yor kojolo ka girito yiero. Nitatafuta appointment na registrar nimwambie uchaguzi unafaa ufanyike tarehe 29 mwezi ujao. Hatuja postpone uchaguzi. Mimi nimeweka mikakati ya uchaguzi na nataka uchaguzi ifanyike. So